E kinde romo margi mar higa ka higa, jagoro maduong' mar riwruogno Odivas Duncan wacho ni nitiere nok mar apisasgo kamago mantie sani tiyo tije mang'eny kendo dwaro nitie mondo mi piny owacho ma Homa Bay ondik apisas mamoko. Kowuok e kaunti ma Homa Bay, Ali Abich miwa ler mathoth ewi wachni. Apisas mochung'ne rango ler kono ngima oganda kada public health e kaunti ma Homa Bay kodwa ni sirikand kaunti ondike jowetegi mamoko manyien ka giwacho ni kwan margi tin to tije ma gitimo e kor gwenge thoth mokalo maber kondiki jowetegi mamoko mondo konygi e tijegi ka otelnegi kod jagoro maduong' e riwruok margi e kaunti ma Homa Bay Odivas Duncan bende gikone winjore bed ni medo lemo jowetegi mosebudho lemo achiel kuom higni mathoth. Kendo wang'isogi gik ma owinjo bed ni timo kaka jo public health mondo mi tijwa obed mayot e kaunti ka. Mokwongo wawacho kanyo ni onego bed ni imedowa staffs magwa mag public health kuom nok ma sani wan godo e field marwa wadil gi geng'o tuo mondo kik ji bed e osiptal. Koro mano ahinya gik mane wawacho mondo mi okonywa timo recruitment mar jowa mar jo public health. Kendo nwaywago negi ni wach promotions owinjo bed ni iketonwa mbele nikech niche omiwa moko chien kacha lakini nokoromo. Jogewa pod ng'eny manoko kacha promotions kendo walamo ni mondo ka giyie kaka waketo kwayowano wadhiro promotions. Kane giloso gi jofwamb weche kinde romo margi mar higa kata annual general meeting mane obagi e boma ma Homa Bay, Duncan ne okone gin mana ji 131 kende ma bende ne piny gidwaro mar riwruok mochung'ne thieth e piny mangima WHO ka okone mano nyalo rocho mokalo chenro mag tije magisebedo ka gitimo e kor gwenge. Wan total number of public health marwa e Homa Bay County wan dhano 131. Wang'iyo WHO standards ratio mar public health officer to the population pod wan piny gi atamalo 50 gi wiye. Koro emomiyo nodwa ni mondo medwa public health officers mang'eny mondo bridge this gap mondo ensure ni jogewa ogamo tuo minyalo geng' kod weche mag public health kaka choche maler kamago matero gi osiptal pile ka pile. Koro komedwa jo public health mang'eny to nyiso ni wabiro geng'o tuogi ma jogewa ok bi dhi osiptal kinde ka kinde. Weche ma bende osir lwedo gi jakom margi Kennedy Omolo mano ywak ne kwan margi mane piny osemiyo tijegi ok osebedo kadhi makare kaunti ni kawo jo sirikand kaunti mondo ondike apisas mamoko manyien mondo konygi e tijegi. Kendo ni wakwayo ni mondo mi Homa Bay County ondik public health officers mang'eny. Public health officers Homa Bay County wan mana 131 kende. Kaluwore gi weche mag piny mangima ma iluongo ni WHO ratio. Kono wan onego bedo gi public health officers 400. Nyiso ni wan gi shortage madhi almost ji 300. Koro wakwayo ni mondo kondik jowa mang'eny. Jata tije e board mochung'ne ndiko jotich e kaunti ni Public Service Board Ruth Alo mano yuoro kinde romo makamano ne okone gisewinjo ng'ur margi kendo gitimo maginyalo mar biro ndiko apisas mamoko manyien mondo konygi e tijegi. Public health officers giywak ni gitin kabisa ma namba mantie sani ok nyal romo timo tije monego bed ni public health officers timo. Kaka ung'eyo sani wan gi sub counties 11 to wayudo nitie sub counties moko ma pok obedo gi any public health officer yet their services are needed. Koro wang'iyo mano wawacho ni wabiro dogo bura wabiro bedo piny mondo wang'iyane kaka wanyalo konyo wayud mo public health officers kantie thuolo. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, yan Ali Abich. Wadhi kaunti ma Migori kama oyudo ni moko kuom jodak e kachung' od bura mar Rongo nobago ng'anyo mamuol ka gikwedo jaod bura margi bang' yangore ni en achiel kuom jood bura mapok ne olose od bura mamalo e higa achiel mokalo. Kweth mar rowere kotendgi kod jagoro mar duond bura mar ODM e kaunti mar Rongo Joseph Alando ne oke kod obila ma bende nodiro kuomgi iro malungo wang' e boma mar Rongo. Alando oseyo mokalo obila kuom tamo gi bago ng'anyo mamuol ka gikwedo jaod bura margi. We want change. To police otamora tichwa mar express ichwang mane wan ka jo constituency Marongo kuom weche mano wachi kuom honorable Paula Buor kaka MP Marongo. Gima chandowa ni weche mathoth matimre parliament pok obedo ko concentrate kaka ne waore. Tik mar Kenya namba 1 wacho ni teko ni kuom jopiny. Omiyo sasa ya ma waneno ka gik ma wadwaro ok timre nikech jatendwa ok tim gima wadwaro mon waore. To mano chunwa nyaka waduogi mondo wawuo kode. Weche gino sir kod Jack Omondi Maingo kachiel kod Patrick Otieno ma bende wacho ni jaod bura margi Paul Abuor okuodo wigi ahinya. Ok wamor ni oduondwa ok owinji ni polis keyowa mondo wach ni kik dhi ne jopiny ayanga. To jaduong' Abuor wakwayo ni ka IBC nyalo yie mondo Kenya mondo ochung IBC mapiyo kabisa mondo wanyis Abuor kama obed romo go ma ok wuoye mondo we jorongo kaw ng'ama romo bed kom manyalo tero Rongo mbele.
Otieno wacho ni en okang' mokwongo ma gibedo kod jaod bura ma ok nyal los e od bura ka jaod burano bende nyocha nowacho ni onge kod wach kod lipot ma bende nogolno en mana ni tich ma bende otiyo ne jopiny e gino ma bende ochune. Wadhi e kaunti ma Siaya kama oyudo ni yo ma ok kare ma bende tayo godo riwruok ma jopur pamba ma Uyoma kata Uyoma Cotton Farmers Cooperative Society ema koro iseyo e wi dok chien e nyak mar pamba kanyakla gi gima omiyo ohala onge sekta mar pur pamba. Kaluwore gi jakeno yor kojolo mar Sagano Priska Otieno, jopur pamba e gwenge ma kono oseyudo lal maduong' bang' bedo ni Sagano ne itayo gi apisas ma koro wuok e apisi. Jafo marwa George Amulo miyo waler mathoth wach ni koke kaunti ma Siaya. Kaluwore gi jakeno manoyiero yor kojolo Mikae Priska Otieno, jopur pamba ma Uyoma kuno oseyudo lal maduong' mokalo kuom higni 5 mane otelnegi gi ofis manochungi tok mindni gi pesa jopur pamba go eko. Uyoma osebedo ka ok tim maber e pur mar pamba. To ok otim maber e pur mar pamba nikech ofis manoyier chon. Since 2019 nyaka sani onge production moro matimre e Uyoma e yo makare. Uyoma ana paro ni pamba ochalo kaka chai, ochalo kaka kahawa. Monego bed ni jopur ma Uyoma nitiere kata bonus ma ginyalo bedoga ni giyudo. To gini ok timre nikech jo ofis miyiero to gin walagai. Gin jok machalo brokers. Koro brokers gieki oseketho pur mar pamba Uyoma. Oywak ni mopogore gi gwenge mamoko makaluo, ofisno bende nyocha uso ne jopur kothe mag pamba ma onego bed ni miyo gi nono. Kodhi ikelo makata South Nyanza e sechegi. Jo South Nyanza puro pamba kimiyo gi kodhi timiyo gi nono. Production margi osedhi malo mohingo mar Uyoma. To Uyoma ema nitiere gi soil monego bed ni puro pamba mang'eny mohingo kamoro amora. Kodhi ni iuso ni jo Uyoma. Sami uso ni gi jo Uyoma ni onge gimoro amora ma dhi e bank no us kodhi. Kuom mae ni feel ni ofis mar Uyoma ni onego go piny mondo yier ofis manyien manyalo tayo jopur ma Uyoma mondo jo Uyoma obed gi pur e yo mang'o makare. Ofulo ni kuom higni 5 ma ofis manoruch oko noero ne ni e telo, gifwenyo ni siling 31,000 kende ema ne okane agulu ka jagoro ma kojolo Isaac Agutu Oluoch koro dwaro ni weche pamba nyaka taga dieri. Account no wayudo kubedo closed. To kane wadhi mwatemo mo obedo opened, gima ne wayudo e account ne 31,000 shillings. Machakre 2019 en higni mang'eny monego bed ni wantiere kod pesa moro mabupe iye kanyo. Koro maduong' en ni mondo ka watiyo to wati tich manyalo miyo ja Uyoma yud konyruok e tich mar pamba. Kech wan gi jinari ni kok watiyo tich pamba to ok wabi yudo kaka otiyo. Negi wacho weche gi romb gi yo madiany kama jakom ma kojolo Andrew Ogundo olieko ni gichano timo yiero mar ofis malong'o kochopo tich ang'wen juma manyien. Tich osebedo mayot ahinya nikech ka watimo uchunguzi marwa, society ok oringe yo makare ahinya. Mae mane ochuno ni nyaka koro interim office nyaka bedie mondo los line mar yiero. Ma gisechegi kama wantiere ni koro wadwaro ni mondo wadhi yiero. Koro amedo kwayo jo Uyoma kabisa mapuro pamba ni kochopo tarik 19 Desemba ochan yiero, to yiero ni biuru duto mondo uyier ofis kaka udwaro no bedi. Nikech nitiere achiel ariyo adek ma aparo ni un jopur usega bedo ka ok umorgo. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo. Wadhi e kaunti ma Kisumu kama oyudo ni thoth rowere ma bende nondiki kod kaunti kata piny owacho ma Kisumu mar bero apeni mantiere wards 35 mantiere kaunti ma Kisumu. Odiochieng' ma kawuono ne omonjo apisi mar gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o ka bende gidwaro mondo chulgi omenda maromo milion 10 mag dweche 3 ma pok ochulgi nyaka sani. Kaunti no ma Kisumu ne ondiko rowere maromo 320 ne bero apeni mantiere wards 35 kaunti ma Kisumu. Kata kamano Nyong'o ne osingo ni bro chulgi omenda go kochopo tich 5 mar jumani. Kuoke kaunti ma Kisumu Alan Obiero miyo waler mathoth ewi wachni. Road maintenance team no oyierwa kae mondo wabi wati e Kisumu County. To kano wachako tich ne winjruok mane waloso ni jumbe 2 tichulowa. To jumbe 2 gi wasetiyo dweche 6 kapok waneno pesa. Kwadhi
Musainya kuom ng'ikruok mabendo bedono wabro keloni mano koromo kanyo sa 10 ka bende mane mabendo kelo wa giko mag weche manyien yorno maradimbe gi lak sechegi to magi thund weche mabende ne waikoni. Rumbi mag lit kod kuyo kwako gweng' ma Njambini e boma ma Eldoret bang' nyithindo 3 ma higi nie kind 8 kod 1 wito ngimagi e masira mar mach mane omuoche odgi e kinde mabende ne ginindo. Doma malo chungo chik mane ogol kod jatend piny William Ruto mane dwaro mondo migepe 34 mag piny owacho oket chudo mag mbui mar e-Citizen. Komachielo bende en ni Musahinya en riwruok mar apisas mochung'ne rango ler kod ngima oganda kata public health officers e kaunti ma Homa Bay koro dwaro ne piny owacho mar kaunti ma Homa Bay mondo dik apisas mamoko e kaunti no. Mano ema bendo kelo wa giko mag weche manyien yorno maradimba gi lak sechegi watudre koromo kanyo sa 8 kod sa 9 ne weche manyien yo machuok to koromo kanyo sa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Radio Ramogi kwayo ni hawi maber e kinde ni mag nyasi mar Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year. Kenya Kalondo mar Radio Ramogi wish you a Merry Christmas. Radio Ramogi Karchun Jaluo wish you a Merry Christmas. Radio Ramogi give you sasa. We wish you Merry Christmas and a Happy New Year. Radio Ramogi. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni manen kocha mar Harambee Stars e kinde mokalo Twair Muridin wacho ni en thuolo mano ma tim maduong' mar Harambee Stars onego chuog manyien bang' koso chopo e rang'iny madhi e tuke mag AFCON 2025 bang' kane gitieko e thuolo mar 3 e Group J tok Cameroon gi Zimbabwe. Kaluwore gi Muridin, jogo manie tim mar Raga kata Junior Stars onego nywaki e tim no motelo ne tuke mag AFCON 2027. Kwa hivyo mpango na youth team ziko ni tuchanganye ile timu tuanze upya na yule mkufunzi ambaye atakuwa pale apewe pia muda mwaka mmoja miwili sio na timu inajengwa hivyo. Haiwezi kutoka yani inaanguka kutoka kwa mtu. Ni process na watu wavumilie nayo. Sasa hii shida ambayo iko tayari watu wameiva unaona na hatupati yale matokeo. Sasa ndio inatia uchungu watu. Muidin bende wacho ni en thuolo mano monego beni ng'iyo kaka jotugo manie rang'iny mapiny bende koro timo maber to moloyo jotugo matugo e pachoka mondo mi kik bed kigolo jotugo e pinye maloka kabiro tugo ne timu maduong' mar Harambee Stars. Ni malengo ya yule mchezaji anataka nini katika kule kucheza kwake. Anataka ubingwa, anataka kama sisi local players want to go to pro. Wale kule ambao wako nje mapro wetu wanacheza ili timu ikiwa inafanya vizuri wao pia daraja zao zinapanda kule, wanapata soko. Kwa hivyo kuna mambo ya vikombe kushinda, mambo ya marupurupu kupata. Komachielo bende eni captain machielo ma tim mar Shujaa 7 Samano George Ooro wacho ni tim no nyalo timo maber mokalo e tuke mag World Rugby Series mano bang' tieko e thuolo mar 7 e kinde niri ma bende gichomo piny mar Australia e hi tarik 24 nyaka 26 ma Januari ga manyien. Tim Nairobi puonjo gi Kevin Wambua Bling ne otieko e thuolo mar 7 e piny mangima e tielo mar 2 mar World Rugby Series manchene otimore Cape Town giko dira mokalo. Ne en medruok kaluwore gi bedo ni mane gigo Dubai ne gitieko e thuolo mar 10 kama koro kelo gi e thuolo mar 9 koriw duto e tok Australia gi Great Britain ma bende ni 8 motelo. Kaluwore go Oro gin tim ma bende medo timo maber mokalo kaluwore gi bedo ni kane giduogo e rang'iny mar piny mangima to kane othich oko e kinde mokalo. To weche mamoko bende en ni kamati mar Olympic e pacho kanak biro timo yiero mare tarik 24 dwe mar 4 higa manyien. Kaluwore gi romo manyo bero dichieng' manyoro e AGM ne oyangore ni mathoth biro timore motelo ne yiero maduong' makamano. President mar NEC kata NOC Paul Tergat sani koro wacho ni e kinde mobiro dhi e rotaya odwaro ni mondo mi jogo e komi biro yiere apisi obed jogo manyalo tayo riwruogno makare. We shall be getting into an electoral process
That will culminate at our electoral congress next year. I hope that we make the process the most consultative, inclusive, and collectively owned so that we eventually deliver an extremely credible result consistent with our Olympic values of excellence. Finally, allow me to extend my hearty congratulations to every member elected to a local, continental, and also internationally to occupy these offices during this last year. To weche mamoko bende en ni kocha mar Manchester City Pep Guardiola owacho ni ok obi kawo thuolo mar puonjo tim moro korak mar rumo gi tim mar Manchester City mak mana no nyalo puonjo tim mar piny kata national team. Luoro nitiere ni kamoro Pep ne nyalo ng'ado rak mar gi Manchester City kaluwore gi kaka ok gisebedo ka gitimo maber, to kata kamano dwe mokalo nomedo rak mare gi higa achiel. Guardiola iwacho ni idwaro gi time mamoko mantiere piny Brazil, kaka kamano wacho ni ok obi dhi e tim moro amora mak mana national team. Magi weche tuke, nyinga Milton Ochieng. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Ma, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. This is Mike the DJ Kenya. Kilo ya mabele eye bakangoka soutien maboka mobali te Charlie Salaka James papa na Sacha na Gabriela maman Léophine Longo Kwakae Kadel Misala Gode Shongo motoke na Charlie na tikala nanga ese mwana mawai tabako ebala litamu ya baninga padesi padeswai Sapnatia na pale kumakolaki sakanga iseso fasaranga bijuna ngaya talo poko komi na sema ya kampambe kakwaza moyindo pembe kasiba mora kase moyindo naye lokola ngaiwa yose mwa mabera sali yoko inonga kola munyo swakange na motwali puta bwadi na gandela David Salaka Motopamba Jérôme Nora de tous Bongisa Waralupaka Teddy Boarke Masaka Sebo Sala Souffrance ya l'amour Salaka Mota Dikanga Wana Kotana Komba Akibekle Lokolanda Kwamba Tanga Bakomba Kate Oya Bolingo Oya Charlie Ebominga Salaka À chacun son tour chez le coiffeur DG Oscar au combier, Atipo Kevin à main noire, Magali et Patricia les jumelles, Willy et Sandoko. Nania Koti Sanga centre de recherche, Nanuka Formilia Bolingo point jour, Charlie Salaka Kozonga Didier Tour, Mikola Mile Kipe Mingyo, Charlie Tindelanga Taliloba, moi et mon boîte aux lettres, Bolinga et Komisa Alpinis, Neskaldengo Mbaya Bolingo, Charlie Salaka, Yondelien de vie. Jérôme Fila Edia Cartelinga Kakritite Okwa komi boma lokola bolingo Oya mi pesa koma zobae Gigi Bayola Naleli amu Lokola mwana zambene kuruzu Eli Laba Sabatani Mabondele Charlie Salaka Charlie Laba Sabatani Freddy Chikambu Asio Charlie Salaka Van Karin Mama Ware Ozama Kaseko Boyanga Motolinga Kimingi Amorango Yembisinga na Donala Olingo na Ezara Kinzoka Silikote Elinga Kote Zopelenga na Kotina Kangami Akoma Kozangi Sepamo Sala na Swakambo Ekomelinga Kukule no Mbena Luka Bipa Ibiso Pamasaba Koma Kosekanga Charlie Salaka Zango Belisa Mpondani Mbondo na Matamesa Rufenzinga Waboka Boneza Ngatea Kotengo Sinita Elenga Motama Yenzivura Motama Komitunwa Na Dejonge Estenzinga Zoka Fleur d'amour Ezalaki na Katia Motima Sembola Bolingo Ebungo Mete je vais moi na photo Pagnole le bon ami Kili Na Bibantina Yana Kola Fandera Pamia Charlie Salaka Donald Makumbu Motema Marina Herman Bololo Katange Gilore Kongo Naleli amu Lokola mwana nzambene kuruzu Eli Lava
Sabatani, Charlie, Salaka, Charlie, Lava Sabatani. Mungini na ngwasio Charlie Salaka, Les Makaya. Mungini na ngwasio Modogo Mongale, Chantal Makaya. Mungini na ngwasio Romeongi, Astutiama. Mungini na ngwasio Clifford Besa, Angela Bilombo Mama Ewan. Mungini na ngwasio Pachele Lamento, Gisli Lif. Mungini na ngwasio Sina Etowe, Sergio Fisa. Mungini na ngwasio Avendi Ngai, Deni Audrey Nzimba. Ozo makasi akobwenga moto linga kimingi, Julia Buka. Amorango emisinga na Donala, Olingo na ezalaki nzoka silikote, oyalingi akote eza opelenga na koti na kangani, nakoma kozangisa